Jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo wuok tung' mosuo gi moko kuom josiasa mag ODM mowacho ni temo kwedo chung' mar duond burano matiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza e bwo sirikand Manywanda kojiwogi mondo giwuog oko kendo gichak duond buchgi giwegi motelo ne yiero manyien. Kanoloso e kar chung' od bura ma Gem, jatelo nowacho ni kinde mag siasa pok ochopo kendo sani jotelo owinjore oket maino margi e bero ngima jopiny kod chwalo dongruok e kor gwenge. Gie kindeno, jatelono nosiro paro mar loko moko kuom fuonni mag chike mag katiba kendo chuogo lemo mar jatend jotend migepe kod jolupne ariyo, gino mowacho ni owinjore otim tok yiero mabiro. There's an ongoing conversation about ODM, whether ODM should stay in government or ODM should be a standalone party. I think they're missing the point. ODM, our late party leader left ODM in the national government. And ODM was left under President William Samoei Ruto. There are few individuals in ODM who think the party belongs to them. But if you look at their history is fake. And this, wananchi want maendeleo. So the only people in ODM who belong to opposition are three people. Orengo, Sifuna, and Osotsi. I can tell them without an iota of doubt, President William Ruto is doing a second term, Nyalodia.